Riwruok ma Jofwambo ma pachoka osingo chungo lando nyasi kata chenro mag piny owacho ponono ni piny owacho keto tim gino maliekore ni gigeto ng'iko lwasi mar fwambo e pachoka e kinde ng'anyo mochan gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jofwambo wacho ni en ratich jofwambo bedo wang' kod it jopiny ka koro gibuogo bago ng'anyo mamuol chieng' tich adek jumani mar kwedo okenge ma piny owacho temo kawo mago mar ng'iko chenro mag fwambo e thurka. Bang' yudo maling'ling ni piny owacho geto loro lwasi mar fwambo e kinde ng'anyo mochan bagi wuok tich gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, riwruok jofwambo koro wuok mager gi piny owacho. Wan gi ote mwadwa oro ne jalup ker Rigathi Gachagua to gi Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi kalure gi weche manyoro gigolo nyoro ka giwacho ni jofwambo gi keyo kik onego bed ni tiyo tijgi yo makare. Wadwaro nyisogi ni an ka utemo to Kenya waduto wabolal. Ka utemo ni udwa loro television, udwa loro radio, udwa loro weche mag mbui, udwa goyo jofwambo kaka usepange no, wan kaka jo Kenya duto wadhi lal. We also demand that the government commits to compensating journalists already armed, including paying for their medical treatment and replacing damaged or lost equipment, failure to which media houses should consider blacking out government events. Riwruok no dwaro ni piny owacho chul nengo thieth mar jofwambo mano yudo hinyruok e lwet obila e kinde ng'anyo kendo chul mwandu jofwambo mano obila oketho. While safety of journalists should be guaranteed, the Kenya Media Sector Working Group notes with alarm the increasing number of journalists targeted by law enforcement officers. Since the demonstrations by the Azimio la Umoja coalition began on March 20th this year, we have documented more than 20 cases of attacks and violations against journalists, including harassment, arbitrary arrests, and physical attacks with state actors responsible or encouraging a significant proportion of these attacks. Jofwambo gomiyo gai mar obila kod migawo mar fwamb kich ndalo 7 mar timo nonro wi monj kod hinyruok mar jofwambo e kinde ng'anyo ma Azimio osebedo ka bage bombe ma pachoka. Wan gi ote ne jatelo mar obila Jofeth Kome. Wangiso jatelo mar obila ni en tije ma mondo ng'e ni jofwambo gi keyo nigi arita makare ka giluwo weche mag ng'anyo. Kodhi mbele kaka ne otimore wik mokalo chieng' wuok tich to gi chieng' tich ang'wen mano neno kane orodhi jofwambo gi keyo e pacho kae kuonde mopogore opogore. Wabiro luongo ng'anyo marwa wan bende kaka jofwambo gi keyo chieng' tich adek kendo wabiro keto gikwa duto mag lweny mwatiyo godo tijewa piny okwabiro bedo gi wach moro amora e weche mag TV, radio kata gazette. We hereby issue a statement to the DPP, a 7-day ultimatum to deliver a statement on the status of investigations and prosecution of those culpable. We also ask upon the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to update on the nation on the status of investigations of police brutality against our journalists. Bende gikwedo wach mar buogo jofwambo ma giwacho ni osebed kitimo gi ogai mar obila kod jotelo mamoko ka giwacho ni jofwambo nigi ratiro mar timo tijgi ma onge ng'ikruok. And we'll prepare a petition. We will deliver one to the office of the Deputy President, whom we've heard saying very well that they are coming for us as the media. We will also deliver petitions to different county commanders all over the country about our journalists who have been attacked. So we are giving that notice that in the event that tomorrow we'll have any case, on Wednesday we are calling all journalists to come out from wherever you are to protest and protect our space. Mabire seche ma piny owacho medo golo chike moko ataro mar chike ma pachoka mar thiro ng'anyo michan bagi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e pachoka. Seche machuok bang' ote jofwambo, jatend piny Kenya William Ruto singo ni ok gibiro cho chenro mag fwambo kaka osebedo kalikore. I do not think there is any deliberate attack on the media. And if there was such deliberate attack on the media, I can tell you we would be opposed to it and we would not support it and we would actually deal with it because we believe that the media should be left to carry out its duties, its broadcasts, irrespective of how unfair they may be. Jofwambo rito neno e tim masingo makamano e kinde ma koro gimanyo weche matucho e pachoka.